Jakom ne nitie gi mich kendo anto the more maparo aneno ni michni noa kuom Nyasaye, mich mar riwo ji. Kendo ineno koriwo oganda mok joluo kende mwawacho wachgini. Nikech teko mar ODM ok en joluo kende. Teko mar ODM momiyo ng'ato diluong ODM e mesa en ni ODM oting'o jo Mombasa, ODM oting'o Masai, ODM oting'o jo Nairobi gi, ODM oting'o Abaluya. Mano kore ka wan gi teko kendo wan gi kwan maduong' mana chopo 50%. To ka koro waweyo ni koro mi joka be chunygi ochido modhi ni wadong' kata joluo kendwa kata ka wariwre ka joluo te onge ng'ama dhi luongowa mesa nikech koro watin. Koro tijwa maduong' sama awacho ni 10 point agenda, sama awacho ni strengthening the party cha, en ni nyaka watem kabisa kaka onagi nikech onagi wan waonge chama moro, mae chama ma wantiere. Jomoko kata ing'e ni nigi chama moko ma gidonje. Wato kae ODM ni ema wakete maino wate. Koro nyaka watem ni kik watim gima nyalo miyo jogo wuogi. Nikech ka giwuok to teko ODM be koro dok piny. Nitiere joma osebedo ka temo sero jatend piny Kenya ni mondo